bende kik wiya wil kodi bende. Kamede mano koro nanya wacho ni gima kamano kendo wach ni ewi isolation mane Brighton wacho no gimoro ni lose interest hobbies mage. Koro ing'e nitie gik moko wach ni hobbies gin gik moko ma ng'ato ohero timo sama en gi thuolo cha. Ineno ka seche go koro ok ohero gi wach ni kata ka ne en gimoro kaka an atugo handball iyudo ni time no chopo handball cha koro ok adhi ikona ni nitie game kama ok adhi interest koro aji isolate aketora kando kian nikech koro ing'e ni ng'ato nyalo fwenyo mayot ka in osiepna donge koro kineno kotimo kamano ing'ang'ia maber ni ng'ani endi o fall into depression nikech ere kaka gimoro mihero ga timo pile ka pile maneni kaka kitimo ga ok ihere kin ng'ama goro ok odwa goro kendo seche moko kata gino ne kelo nyaka pesa owere go kabisa en ok odwaro jifungia tu koro mano gimachielo ma inyalo identify koro gi withdraw from gik managihero. Sharon mina winje pachi kotendo gimano inyalo ng'ama nigi